Tuke mag skunde sekondar tam mokwongo e kaunti ma Siaya norumo ayanga ka joloch biro timo ikruok margi motelo ne tuke gwenge ma Nyanza kapok giyuore tuke mag nationals mibiro bagi e boma Mombasa dwe manyien. Tim mar St Mary's Yala e joloch tuke mag rugby, jotugo 15 koni gi koni. St Mary's bende nobedo joloch e tuke mag handball kidieny mar yawuowi ka skund nyiri ma Nyamira Girls nobedo joloch e tuke mag handball. Skul sekondar ma Ng'iano othicho oko joloch mokalo Nyamira e tuke mag hockey ka tim mar Chinda Boys noloyo Ambira gol 1-0 e finals. E tuke mag okapu mag yawuowi gi nyiri, skund sekondar ma Sawagongo gi Ng'ia Girls nobedo joloch koluwore. E kidieny mar tuke ng'wech mag nyiri, sub-county mar Rarieda nobedo joloch e kinde ma sub-county ma Gemial noting'o loch e kidieny mar yawuowi. Kanya mwatieke chendo ni maru imorenya kwa mgajwange erokamana hinya kuom ketera mongi TV. Eno kanyo Samuel Otieno kaintiere Rangwe, kaito Florence Ketel ndiye Bondo Town Center. Stephen Otieno mwalimu bora wacho ni entiere kodwa live kendo sebedo koda nyaka nwachak chenro, kaito wacho kanyo ni gintiere kanyo gi Trevor Otiwa mag luongo ni nyithinde, gi senior principal Elio Doyo Hakonya, Jaude Karo, nyare Lovelyn Fiza Blessings Otiwa kod wuode Mano Favor Trevor wacho ni duto gintiere kodwa chendo ni nyaka ne wachakiro kama na mwalimu Stephen Kanyo.